Kawadhi nyime ni ogai mar doho Martha Koome omedo golo kwayo maneno ne jopiny oketo winjruok e ywaruok maggi ma ok gichwalo buchego e doho kaka yo achiel mar tieko dhungruok mar buche. Owacho ni doho ma pacho kae pod ni kod midhiero mae buche modhuro gino ma en ranyisi ni pod onge jong'ad buche moromo, ka bende omed puoyo jong'ad buche kuom temo neno ni giduoko piny kod 95% mag buche e higani. Magi ne owacho e yor mbui seche mane oyawo bura mokelo kanyakla jotelo mag doho ei Kenya matimre Kisumu. We just went through as a Supreme Court last week through the topics that you are going to discuss, and we found the most enriching, especially when we interrogated these other channels and realized that when people discuss these problems and find their own solutions, they become lasting solutions as opposed to when they come to court. I therefore urge you to actively champion the multi-door approach to dispute resolutions. In this regard, I urge you to encourage the uptake and use of mediation, alternative justice systems, and specialized courts through which we aim to make our justice system more responsive to the needs of Kenyans, particularly the vulnerable.